Jotelo mag kanisa mapacho ka okwedo mokalo okang mane okaw kod Ogai mar obila Gilbert Masengeli mar buono chik mar doho. Jotelo go wacho ni okang makamano en ranyisi marach ne jopiny kendo moko kuom jopiny bende nyalo kawo timbe makamago ka oponi Masengeli ok okawo ne okang mowinjore kod chik. Kane giloso gi jofwambe gweng' ma Etago, kaunti ma Kisii, jalup jakom mar riwruok mar kanise mapacho ka NCK Laktar John Okinda owacho ni ber mondo mi tije mag doho luor ka bende koluwore koda katiba mapacho ka ma ok ng'iyo ngas matelo ma ng'ato nitiere. Jotelo mag kanise go bende nosiemo mokalo josiasa mapacho ka mondo wek tiyo gi kanisa kaka lap mar goyo siasa. If the court orders you to appear, whether you are a top cop, top police officer, top magistrate, top preacher like me, I believe we must be guided and led by the law. We cannot lead ourselves. There must be a guiding factor. What is it that guides this nation? If it is not the law, is it a banana nation? Kenya is not. Kenya is a nation guided by law. Yes. And even the members of parliament, if it is a court issue, we want you to obey the courts. I understand that one top officer summoned 7 times, and every time he tells us that he's busy. What business does he have that causes him to disobey the law by which he protects?